Alright, welcome back. It's another great Wednesday. How we do it every day at Lolwe TV Talent Show. If you have any form of talent, just WhatsApp your clip right on the WhatsApp group there. And tonight, we are taking it a new level. We have kids from Kibera. We have band. And before I start, I'll have to appreciate those who are making this team to be effective, from camera to everything that it takes to have an effective production. Thanks to camera crew Betty and Josa Spikes. Thanks to Manyala Auto Garage. These are the guys that are making sure that the equipments are on set at the right time. Manyala Auto Garage is just along Ngong Road next to Toyota Kenya Ngong Road. Call their number right down on the screen. That's their number. You can do car painting, anything. When your car has mechanical problem, visit Manyala Auto Garage. We are live from Meladen Upper Hill. Meladen Upper Hill is just right from NHF building, right? NHF building, just make way to Kenya National Library. From Kenya National Library, it's around 50 meters. We have Mbuzi Choma. Mbuzi from Gideon Moi. Mbuzi Choma from Gideon Moi's place. You don't have to add salt in that Mbuzi Choma. We have fresh tilapia from Lake Victoria. We have mursik. We have drinks of your choice. Ladies and gentlemen, without wasting time, I'm your official host, Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya. Instagram, Victor Msafi Kenya. Courtesy of Visionary Production. I'll have to appreciate first our sponsor. And he has been guiding us through our various process, from legal actions to everything, called Honorable James Kobendi. We appreciate you, sir. And tonight in the show, I'm introducing for you live, courtesy of DJ Jose Cool. All right. Asante sana DJ Jose Cool. DJ Jose Cool. Saseni, wapi manager yenu? Manager. Niaje bwana manager? Poa. Wewe unafunza watu hii tabia. Ama iko kwa CBC? Iko kwa CBC. Hii? Mpaka wanafanya mtihani? Hii kwa kuna exam ya hii pia. Wanafanyanga hizi vitu shule. Hebu watuelezee jina yao. Sawa. First of all, mimi naitwa Billy, founder, manager wa Triple D Dance Foundation. Tunajita Triple D Dance Foundation. Tunapatikana Kibra, from Kibra, number 9. And this is just a quarter. Naitwa Shanivia. Taseni. Naitwa Blessing. Shanivia, hebu kuja nionyeshe vitu ulikuwa unafanya hapa. Nini ulikuwa unaingiza kwa mfuko hivi? Hebu fanya waone. Twende. Shaku. Bana manager. Asante sana. Umesema mnapatikana wapi? Facebook. At Facebook unaweza tupata at Triple D DEE, and at YouTube tunajita Triple D Dancers kwa YouTube, and Triple D DEE on Facebook. Asante sana. We'll be having them here each and every Wednesday. Keep tuned. Now we are going to a next level. Asanteni sana. We are going to a next level. Right beside me is a Jawa. Hii ndio naitanga drum set. Kuna vitu zingine naziona hapa. Wako wapi? Leo ndio ile siku tunasemanga wauo. Baba, niambie majina ya watu wako. Anikara oginga ilonga vino muda wendo
Iluonga vino wuod awendo. An ka gi colleagues ma meka. Yes. Boni. Ne joma nene TV, an kara gi nyinga iluonga vino wuod awendo. Ya wuod Migori Thurgo bado. Wan ka gi nyinge. Wan ka gi Boni Wonyandiwa. Yes, my fans, and Boni Wodi Soba Wonyandiwa. Yes. Boni. Steve Wood Migori. Oh, I'm Daddy Nabado from Game One guy. The game, sawa. Yes, saseni Poa. kwa majina naitwa Elijah kutoka Siaya. Elijah Jasiaya. Bakapa ya Kofi. Kabisa. Tafadhali. Mko vipi my fans? I think my fans wanna watch TV so now we want to karibisha Kofi Makadori. Kwa majina naitwa Sebastian Nicholas Anelka. I come from Homa Bay. Thank you all. Asante. An katemo nene nyinga iluonga ni Ondelo Wodimbo janyamo. Ondelo Wodimbo. DJ Jose Cool. Kwa majina ni Jose Cool. Mbona ma DJ waongeangi? Ladies and gentlemen, today we are doing something we have never done on this stage. And yani miauru gino, chakuru seto na gino. The Kenyan Diamond is in the house tonight. Kidogo tu. Mnasikianga Diamond ya Kenya ama Diamond ya Jaluo? Mnasikianga? Sahi anaitwa AKA Awuo Simba Luo mwenyewe. One and only live on stage is one and only Kofi Makadori AKA Simba Luo AKA Diamond. Kofi Makadori. Yeah. Osogo Junior. Hello? Jimmy Wunyale. Jimmy ayona banyonyilo. Ula yona wendo minogalo. Ulinge waya majanya ndiwa mwalo. Ulinge bajo majanya ndiwa. Omako bajo jasuba mwalo. Ondelo ya imbo majanya monye. Uda wendo linge chuma. Adawero huyu nyale. Adawero huyu minogalo huyu siro. Kimanyo huyu joge mwalo. Kimanyo huyu joge mwalo. Iwero huyu joge mwalo. Umuero huyu joge mwalo. Gemwalo no nyolo hui. Gemwalo no nyolo hui. Gemwalo no nyolo hui. Gemwalo no nyolo hui. Amilo gemwalo no nyolo hui. Mayo. Gemwalo no nyolo hui. Yadundo. Gemwalo no nyolo hui. Gemwalo no nyolo hui. Simna verika kanya ko udge mayo. Amerika kanya ko. Adenga Amerika kanya ko udge mayo. Amerika kanya ko. Simba Amerika kawe no udge mayo. Amerika kawe no. Adenga Amerika kawe no udge.
Aweri kakawendo Nitumulungi kakawendo Urugemeyo Aweri kakawendo Urugenya Nyaduno ngamatera mualo Nane hui Ngamatera mualo Nane hui Nyaduno ngamatera ge Nane hui Ngamatera mualo Nane hui Ngamatera yoge Nane hui Nyaduno ngamatera mualo Nane hui Yurinya got tumueriga Yurinya got tumueriga Atengo samaweri Samalungi Meja samalungi Samaweri Usimna samalungi Ni samaweri Usipini machogo inuma Manyala ere Usipini machogo giwa Manyala ere Kotgorere Nivero hui Kotgorere Amilo nivero hui Kotgorere Samivero hui Manyala ere Nivero hui Manyala ere Nivero hui Kotgorere Nivero hui Kemuelo no nyolo hui tuon mayo Kemuelo no nyolo hui Eduno Kemuelo no nyolo hui papa Kemuelo no nyolo hui Amilo kemuelo no nyolo hui papa papa Kemuelo no nyolo hui Mueri kakanya ko urge Ibanyulungi kakanya koko Yaramula tumueri kakawendo udige Ibanyulungi kakawendo Yaramula tumueri kakawendo udige Erikoyo tumueri kakawendo Anelka Vinu muda wendo meja Atingo banyu nyalego Banyu wigiwa Ajime atingo ngolo minogalo Banyu wigiwa Babanyu wukusuno minogalo Achomoge mgibanyo Atumo wukusuno minogalo Achomoge mwalo Atumo wukusuna korga yoji Achomoge mwalo Babanyu wukusuna migo Achomoge mgiwa Babanyu wukusuna migori Achomoge mgibanyo ratego Atumo wukusuna korgi yoni Achomoge mgiwa Imanyu hui urige Yaber kanyako Imanyu hui urige Rambanya yae Imanyu hui urige Eriko baba Imanyu hui urige Eriko baba Imanyu hui urige Tumueri kakawendo Katego yage mwalo Nijara mulayo
minogalo nonyuolo gi rieko Ruto kelo avio minogalo Yagem nonyuolo gi rieko Ruto kelo avio minogalo Yaramula nonyuolo gi rieko Ruto kelo avio minogalo Yaramula nonyuolo gi rieko Ruto kelo avio minogalo Yagem nonyuolo gi rieko Fuimos somo e matumulo urege Fuimos somo e matumulo urege Ondiko vijende tije urege malo Ondiko vijende tije urege malo Boni no nega kiwero uyurge Nija kapulaya Yage mwalo masungo gendoma Udigi diri tum no nego minogalo Nyadudo kiwero uyurge Nija ramulaya Molukiga Nija ramula mamualo Milo ayongola mao Que muelo no yo lo voy Que muelo no yo lo voy Yara mola chune ni urege Vino ura vendo meya Ah Shika Kofi Makadori Simbaluo Eriko Chungbuta kasa mawuo gi Kofi Kofi ngeni oken ngami tata uogo Kapo kwa uoyo mheshimiwa tafadhali Honorable Samson Ojiayo Bingiswa gimomiyo ji kaka Kofi ni okwanya bet go seme Ang'o miyo seme okwanya bet gi Kofi wa Oyo wanyalo bedo gi Kofi to bende ang'e ni wabiro bedo go sama koro piny ochiko kama ochiko kanyo. Gima nyalo bedo gima dwarore maber kabisa en coordination. So gima Lolwe TV timo ni wonderful. And in fact dwaro mna jok man oko man gi telo manyalo miyo Kofi be biro bedo isema. Kosi luor. No wewe luor wantie. Gigi biro timre. Okaduoki. Iduoka. Yes. Koro in gadier in gi uwezo mar ketonwa Kofi moro wabe seme. Ok ma wan be moro wuok. Koro mayaro koro bet kata Kofi powerful. Ma Kofi mosebiro. Kapo nitie moko madwa biro nyaka wanacha mantie first of all. Nikech nitie a lot of challenges magiyudo. Mabe moro no wasewinjo nitie challenges ma jothumbe yudo. Challenges gi kwa nyalo streamline mwa bed piny mondo wang'i kaka wanyalo keto gi mondo ka ng'ato golo thume to yud gire mano golo no kaka dwarre. To ok ni ng'ato golo thum gokinyi to godhiambo to wayude river road. Ok apani mano is a challenge. So nyaka wabed gi kama wanyalo time gigi kwa riwre ka achiel kod gi program maru ma un go kani aparo ni wanyalo time kaka jotelo mawuok e Luo Nyanza. Koro jatelo, do you value talent? Come again? Do you value talent? Very much I value talent. First of all, katani kama chunkani, I'm a public speaker. And in fact, achiemogo nyaka Europe, achiemogo in Africa, tasebedogo issues mag human rights because nitie kuma is a talent in itself. So I value talent. To marjo thumni en gima neremo. E odwa duto te chakre minwa wan ji boro to wan joma wawere wate. Iwinja. Kore momiyo gina ng'eye ni en gima nitie ochalo juo gima ne eden jeduoka. Koso Kofi mari ne timi atima juju. En gima nitie. Erokamano jatelo. God bless you. Erokamano. Erokamano. Thank you.
Awuo. Wawuo. Kofi bo matiyo gi microphone nini. Mos jopiny. Jopiny ona gi jok mawinjo kata jok maneno wa mosouno kweuro. Manga magineno ni gibro bukre ni Lolwe TV wameleta tu Diamond kutoka Tanzania, hataki kusupport Kenya music. Jopiny ageno nunena maber. Kora nyalo duoke aduoka. Ng'at manena e nyang'ong e wang' TV koro kosenena kamano tiduoke. Kofi, I'll go straight. Gimaji wacho, anawacho gimoro kako miya gi fan direct. That's what I will ask you on the stage. Ji wacho ni ero lweny kabisa. Gin mok gielewa iko so in ng'at moro ma okay, ang'o mi pani manobiro? Ben gimi sewinjo ka wachre oko? Ok ajalweny ajathum. Apani ji mong'eya na jathum. Da jalweny di tinde na register e forces mang'eny. Di tinde tiyo ne government. To nikech ajathum atiyo tija mara kenda ma talent ma ok lweny. Producer agni play inwa clip no matin. Kumoro nwa nenie ka Amiso nwa e stage ka. Kodhi adhiya ege sani waneno mana ka Kofi donje stage. Nani neno kaka wuoyo. Watumbe wakao jogi marom te. Wuoyo magima ng'ato nyatima kama chungi ni onge. Gima one mutedi ni ng'ato. Katego ni kunyi ni jothum lilo MC sudi gi jomoko. Kare bede MC mo narado e mbele. Utimo gimarach. Weu chalo gimodwa kelo dondruok e gini. Ungeno dondruok e gini kayema ona kweru ato ka wuondu. Ok bi konyo. Jothumbe tene gocho thum achiel onge jathum mocha. Asewacho. Jothumbe te gocho ka Kofi. Kaka wacho no e kaka wacho. Ata kweru. To donge ket microphone pinyi dhi. No ana onge shida. Ana dhi bata kweru. Ket microphone dhi ogina. Udwa ketho gini upango ketho udwa ketho gini. Awuo. Ogina onge bwana. Ing'eni samitimo gik madhi gi talent wan wawer to koro kidonje ka in gi ongielo ni moko tidwa donjonwa sana to wakweri to konyiso ni kosiemo wang'i to kadwari osiepni masiemo wang'i to ka nitiere gimarach maneno kuomi to ka kweri kanyo to rumo to kendo wawuoyo the next day. Matieni okikuodh ng'ato isieme. Inyise wang'e. Isieme to nitiere moko bende makokelo ujinga titocho ke wengegi. Dong koro mani jalweny. Ng'ata jalweny. Onge ng'ama owe lweny dalagi kabiro Nairobi ka. Kofi Makadori. People have been asking, you've had a trend of releasing very magnificent videos, shining like diamond. But what happened? Ang'o mi sani okwaneka video mar Kofi Makadori work? Nin gi trend mar golo video malich kaisa. Nokan gi trend, ane tich. Aparo ni kuchopo sama dhi golo video manyien, tibro nene. Kwa hivyo, it's a good thing nunu uspot gimaber kuoma. And by the time managolo video, jine wacho ni mano oko angla. Tinde magi golo gino angla kosoko gino angla. Mani isecha kuwuoyo stage ka? Mano to kora koni akona. Okiwuo? Nikech ing'eyo gima timre e music an icon gimora mora matimo nyaka nyithindo gifuata. Gimora mora mineno kata ka gitimo videos magitimo sani gitimo mana nikech natimo. Kopo ni natimo marach de gitimo marach to nikech natimo maber omiyo music industry ni kamoro sani. Donge mano ber? Kwa hivyo oken PM oken ang'o en about keto industry wa mondo bedi mondo wuo kuom nyaka kuom jopinje maoko. To mane watimo chon cha ing'eni watimo thum kata watimo video ne jowa mag joluo. Tinde thumbe wa imielo nyaka gi jok mok winj dhowa. Donge mano ber? Kwa hivyo one proud ni luo wa wauso worldwide.
thumbe wadhi kamoro amora, thumbe wa ok obedo stuck ni kidhi Kisumu koka digo thum wa e Kisumu, wanyalo wuok wadhi Europe, wadhi kanye, wadhi Amerika, wadhi go thum. And magi watimo nikech tich matek mwatimo mag timo videos ma wanyalo uso beyond borders magwagi. Erokamano. Adwani koro ma manager ma mondo duoka. Ang'o mi uloko mtindo mar rwakruok mar ohangla? Eriko baba. Manager en Ouma. To ba winjra. Wagima. Ouma manager to kawuoyo in the capacity mar patron mar band. Koro for the last few months, give the next coming months. Again only I hope ni useneno changes moko matin e band mar Kofi Makadori. True. So in the coming few months, changes biro. Mai is just the beginning. Ntiere ways mwadwa biro godo, mwadwa loko godo trend, gi kaka itugo ohangla, gi kaka irwakruok e ohangla, gi kaka videos mag ohangla wuok. To gima nyalo wacho, videos wasegabet kwa golo mabeyo. To mano podi. Moko kore kabiro. Awuo. Uo. Moko kore kabiro mantiere pipeline. Hey. Iloso. Makoro dhano koneno. Omera. To ng'apa ni chon johangla ne rwakre gi pien kwach gi yudhiang' moro bofwa kama, mane tradition wa mar ohangla. Ouma oteme rwake tradition, Ouma now the manager. Wachie gimomiyo. Gimomiyo tinde rwakruok mar ohangla nodhi mopogore. Piny be tinde olokore. Gik mane timo chon ok tim sani. To magi momiyo inyalo yudo ka samoro idhi gocho kamoro tinyalo kawi ni adier mae jathum monego bed ni wakelo gocho kae. Rwakruok ki traditional ok omin niya koriwer sana. Koro mane gima nokelo rwakruok tinde wachenje, wanyalo rwakore kaka jopinje moko be rwakore. Mado kora penjo Kofi direct. Dogna mane microphone di kache miwuoye. Tell us your family status. Kech anakia kaduoko ji omoko mane okawe, osekepo. Ano kanya duoko mano baba. Ing'eni Nairobi ka kata Kenya ni kiwacho ni ng'ama kia chi Makadori kata dhi mane Google. Ti Google ni Kofi Makadori tiyudo, miyud nyaka family photos maga. Kwa hivyo ng'ama dwa penji ni osekepo kata osekawe no, mano ng'ama pimo wiyi. Opimo wiya. To aparo ni nitiere duoko morito. An gi dhako achiel gi nyithindo 2 ta jaluo. Kwa hivyo nafas mar dhako mar 2, mar 3, mar 4, mar 5, mar 6 nyaka 30 pod nyalo yudore. Kofi, ang'o mianeno ka gimigo ohangla to comedy ka be ng'eny ahinya. Kanyo koro waketie. Donge wawuoyo koso nokidwa naduoki. Apani kaduoko maduong' kamano koka ng'at mawinjo ng'eyo gima wuoyo. In short nyanyiso gi kacha ni chance onge. In short chance onge to chance nitie. Nikech pod an dichuo pok atho pod akithni. Kariambo ni chance onge to mano dang' awuon kata Nyasaye, ok adwa riambo. Ladies and gentlemen and Kofi Makadori's family. Chance nyayudore to kidwa chance bibede gi giri moro. Giri moro to korang'o? Giri moro. Yani Kofi nyiewi. Ing'eyo? Akia wachna. Dhako cha wasethagore go mwachopo kae. Koro ng'at madwa nena sani onena ni nitiere ng'at moseluoko face na mobedo ni leny. Koro kobiro obiye galode moro moingo mawan go. To ka onge to weya kata ka en rech to doge pi wachama lo. I'm cutting short this interview. Kofi Makadori. Tafadhali away ni viewers. Now do what you does best. Kiwe na viewers takiani we na gina tim nanga ami uthum. Migi thum. Aya thum wamiyogi. Koro Kofi,
Jaja walenga monde ouma. Okinya bukuri wewe audio stage kaka. Kidogo tu. Giudi kanyo kocho nyaka gimanyi magirad kodi. Ere kuma ginya yudi e giorni messages e inbox ni gik magidwaro gote. An Facebook ayudora Kofi Mac Adori, Instagram Kofi Mac Adori, YouTube Kofi Mac Adori, Twitter Kofi Mac Adori. Wogine Wodi migori. Namba M-Pesa bentie. Ache. Anyake Bluetooth. So, ladies and gentlemen, I'm your official host, Victor Msafi Kenya. Big appreciation to Josa Spikes, Betty, Manyala Auto Garage for transport. You are making sure that equipments are on set at the right time. Manyala Auto Garage is just along Gong Road next to Toyota Kenya. Or call their number on the screen there. Ladies and gentlemen, on the stage, continuing at high spirit, is one and only Kofi Mac Adori. Kofi Nijageja. Tune every Wednesday to Lolo TV. We give you lots and best of entertainment. Hello? Yes. King Mother, le King. Si balu nyalego ya. Aduh ya nyalego si balu minogalo. Ada huyo boganda luo kawuno. Ada huyo boganda luo. Ada huyo bonagi mawija. Ada huyo bonagi. Dona Europin mangima. Dona Europin mabo. Nijujua kalima ne pin mangima. Nijujua kalima ne pin mangima. Nijo boda boda mane pin mangima. Nijo boda boda mane pin mangima. Ne mama boga mane pin mangima. Ne mama boga mane pin mangima. Punyale omako banjoma. Yoma tiyo matek ema banyo lungoga. Yoma tiyo matek ema waya lungoga. Iwa mosomo benyaka lunge odoa. Iwa mosomo benyaka lunge odoa. Yoma tiyo matek ema banyo lungo sane. Yoma tiyo matek ema banyo lungo. Yoma tiyo matek ema banyo lungo. Iwa mosomo benyaka lunge odoa. Iwa mosomo benyaka lunge odoa. Yoma tiyo matek ema banyo lungo. Yoma tiyo matek ema banyo lungo. Ilelelele. Koto magoi okono.